Kawasuru nyako Ramogi koro gikone to kaonti ma Homa Bay biro yudo lo ralog tich mare ma ichano ger ka ochopo dwe mar 12 mar higani. Gavana ma Homa Bay Gladys Wanga olero ni gero log tich mar kaonti no biro kelo fungruok maduong' kendo biro reso chenro mag tiyo ne jopiny e yo makare. Kaonti no log tijno ichano gero kod agulu mar County Pensions Fund CPF, chenro ma bende biro mwonyo omenda maromo milion 500. Gavana Wanga oloso e kinde nyasi mar yudo thuolo kowuok kuom duol mar lope mathurka NLC e wi chenro mar gedo no. County government ma Homa Bay onge gi county headquarters kama ji te nyalo bede kaka jotich matiye kendo kata jopiny nyalo biro mayude huduma. Koro nwawinjore gi County Pensions Fund ni mondo gikonywa e wach mar gedo mar county headquarters. Koro gine ma gibo provide wa gi financing mar gero county headquarters. To lo wadwa dhi gere Arujo. To lo ni e nying county government of Homa Bay to CPF ne dwaro ni mondo lo bede nyinggi mondo gitim investment kaito kokalo duog e nying county government ma Homa Bay. Mane watimo kaka wuon. Homa Bay osebedo ka onge county headquarter. Kopogore gi counties mamoko ma kidhi ting'e ni mae county headquarter ma Homa Bay. Homa Bay ni gi office mar governor to office moko ji obet ma jomoko bet kata e bwo mesa. Jomoko bet e corridor. I want to assure the county, Your Excellency, those present that when the commission is allocating land, we make sure that we do a thorough job. And that is why we do site visits to be sure we know what we are allocating. Club mar Kariobangi Sharks obedo jaloch maduong' e round mar 29 e tuke adhula lig maduong' ma pacho ka bang'